Ka Jaramogi. Ka wadhi mbele en ni nyasi mar neno ringre Prime Minister machon Raila Odinga otimore e boma ma Kisumu. Otimore e boma ma Kisumu e lap matuke ma Jomo Kenyatta International Grounds Mamboleo. Oganda mi omiye luor mare makende mogik. Kata kamano nochuno jo Kisumu piem gi ndege are Kondele nyaka Mamboleo. Walter Nyambaga miyowa picha mar neno Odinga mane ota kod jolweny. Mana kaka nobiro e boma ma Nairobi ok nyal piedho. Kawuono odok odiochienge mar dok pacho Bondo, e kata kamano odok e yor nyasi makuyo chuny. E Jomo Kenyatta International Airport, ringre Raila Amolo Odinga orwaki e ndek jolweny e kendo ndege e gwetho lowo kamako ng'wech kendo baro auka. Ng'wech ochomo Kisumu International Airport. E kar saa 1:20 okinyi, e kalapapla mar jolweny oyiengo piny e kendo ikweyo od ogwal kuome e kaka yor sarut makende ne jatelo ma thiring'inyi. E dakika 20 bang'e, ringre mar ogaye mar thuon luo itonyo e nyange man kod tielo 4 e kidhire kalakala e kinde ma wenge oganda to mol ka aora Makuja. Agwambo ong'ielo rengo. Sama magi timore, to johera mage machal mire opoto kondele karite gi siso. E kata kamano, ndek jolweny to ne ng'weyo maling'ling' kendo ng'ado kwano mag agaja makwano e kendo fwenyo ni dhano nyalo kawo seche buora kapok ringre Raila odonjo Mamboleo. Bang' ringre okewgo ne akaw kendo oseloki e ndege e kendo ochwale ne ndek jolweny machielo. Johera mag Odinga ochako ng'wech e kendo piem gi ndegeno mane muomo boche to jopiny wanyo solilo e mondo kodinga chopo Mamboleo to gin bende gisethinyore kendo gichopo. E kalapapla mane oting'e ochopo Mamboleo e kendo jopiny orwake gi mor gi ilo monywandore kod kuyo bang' golo ringre e kendo pielo. Alamo oluwe kod dhok matugo juogi. Jotelo mane ochopo kendo mirima ne ogoyo ngoga e temo umo lit margi e kod angolo mag Kulundeng'. E kata kamano bang'e omigi thuolo mar neno jatendgi ma tho mare okelonegi lit matamre gi nono, lit ma ok chwer remo. Jopiny mane oserito mokalo e koro ne nyalo yudo thuolo mar chwo wang'gi kuom Odinga. E kata kamano e kindeno, arita ne ger kendo jopiny mane nyalo kelo machienglo ne pono kokuro manie nanga. E thumbe mane Odinga ohero bende ne igwelo mar kelo mor e kinde ma jopiny mane sinyor mar rito nyalo ingo e kendo nuro kaluwore kod laini marabora kadhi e polo gi ndiga. Laini mane ogadhore kendo luorore ka thomorni. Kata kamano, jopiny noyie luwe kendo rito nyaka gine Odinga. Jopiny bende mane mirima oketo piny ka lieng'o nduru kod ywak ne nyalo nyiso mano to moko ne mielo miend gima kinyakia ka gikowo Odinga. Oganda mane ger mar jolweny bende obembo kendo odong' gi chien. Ochunogi mondo migi lweny nyaduda mar pi moro e kendo diede ka gimiyo wengegi sinema. E kata jolweny mar bende ne pando pi wengegi bende ne um nono ka jopiny kanyakla kod johera mage bende odhier nono. Saa 9:08 e kalapapla oduogo mar ng'wano ringre Tinga Agwambo e kendo tere pacho kapok chieng' odonje ode. Kama orwake kod mor gi ilo kanyakla kod siboi to maduong' ni gine giyange kaka rwadhgi mane gigeno. Walter Nyambaga, Ramogi TV, kuwuok Mamboleo, Kisumu. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom rwako ringre Kisumu kamano. E mamoko motimore Kisumu en ni boma ma Kisumu nowuok oko gi chia mar ywago mana en Prime Minister machon Raila Odinga e alap ma Mambo Leo kama ne oketie ringre mondo oganda one. Oganda miche gi miche noyuoro kar rombgi e alapni mano mar chiwo luor.